Maber Joyce, erokamano kuom luongowa mondo watwag e weche madhi mbele e Kenya ka, e weche mag somo. Omiyo amor matek gokinyi ma kawuono kwadwa mondo wapor wach koso wakuodh piny kaka piny dhi e weche mag somo nyo waseduogo to kuom mokwongo amoso jo Kenya te noyawre uru. Machiegni ahinya e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende arwakni machiegni, bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka in bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga Olima, wang'eyo ni skunde ne oloro mano et, ma, ne oloro e thuolo machuok kata e odiochienge moko machuok ka gintiere half term. Sani koro jopuonjre dok e skunde mopogore opogore ka gidok mar mondo mi koro gitiek term mar ariyo. To kapok nolor skunde, adiera adiera nwaneno ka ne nitiere wave moro mano mar unrest. Gi sani ma koro jopuonjre dok e skunde kochakore chieng' wuok tich, jomoko dok nodok nyoro, jomoko dok kawuono nyaka chieng' tarik 31 mano mar dwe mar abiriyo e kinde mibiro bed ka iloro skul. Jopuonjre gi owinjo bed ni jopuonj bedo kodgi e skul e yo machalo nade mondo liet manwaneno kapok gidhi e half term kik wane kendo. Erokamano Joyce. Liet nyo waneno kapok waloro ma mach nyo otimore matek e skundewa ka nyithindwa wang'o skunde moko bende ringo ka ng'anyo ka gidwaro mondo gidhi mondo gidhi yud yueyo mar half term ma koro ne gitieko chakre manye wachako wuok tich manye okalo nyithindo ochako dok e sikunde. Omiyo kwayowa makende kata nonrowa makende en ni nyithindo gi nyaka wa engage gi koro mondo wang'i ni to ang'o momiyo majni ne wuok nikech ne wamiyo nyithindo gi half term to kane giduogo jopuonjwa aparo ni osebedo piny ma ong'iyo neno ni to majni ne wuok kanye to ka giduogo ang'o monego bed ni watimo mondo waduok majni chien nikech bende ginyalo duogo to kata mana bang' juma achiel mach ochako wuok kendo. Koro en gima onego bed ni wadonjo matut to wang'e ni to majni ang'o mane kelo mach mane wuok ni majni ne ya kanye. Kiwacho ni owinjo bed ni ing'iyo matut kata idonje matut, owinjo bed ni idonje matut e yo machalo nade? Nikech adier adiera nitiere skunde kuom ranyisi kata skund nyiri manitiere bathwa ka mano mar St George's ne giloro kata noduok gi pacho kendo yande giduogo e skul mana chieng' tarik 15. Mano bang' loro kuom kinde. Matiende ni e kinde mane olor skundego kata kapok half term pok ochopo, nitiere thuolo mane gilalo ka ok puonjgi. To kata kamano migawo mar somo nowacho ni puonjo to biro bedo mana ka dhi mbele kaka pile. Sani koro jo, jopuonjre kata jopuonj kaachiel kod jopuonjre nitiere kod ting' mane mar neno ni nyithindo gi obedo e skul nyaka chieng' tarik 31 mar dweni e kinde mibiro bed ka iloro. Mwalimu Olima. Erokamano Joyce. Ma kana wacho wach mar majni ngo wang'e ni tang'o mane kelo majni omiyo ka giduogo wan kaka jopuonj kata jopuonj kaka jopuonj mag nyithindo onego ne bed ni e break manyo omiwa ni ne wasebedo piny ma wang'iyo ni to ka nyithindo gi duogo onego wabed wageny nang'o ma nyadi mang'eny Joyce Kenya we are, we are pro, we are, we are, we are reactive, we are not proactive. Watimo watemo timore ka gimoro osetimore kok wachako kok wachako mondo wang'i ni to ang'o miyo timore nikech kane sani aneno ka ang'e ni wadhi wuoyo mbele kanyo ka jatendwa mar somo wacho ni wadhi higa manyien koro wadhi duoko tamni mondo obed machien. Nyiso ni gik makelo kata mach kata kelo kaka ng'anyo namba achiel en ni nyithindo bende ool. To bedo ni nyithindo ool ni ok en gima ne wachako neno kawuono. Koro wakwongo warito ma nyaka mach kuongo wuogi kok wachako neno nyithindo gi owuok koro mondo wa shorten the term. And gima ka wanyalo geny wanyalo geny wa wang'i ane nyithindo gi ni to ang'o momiyo ging'anyo. Ma mokwongo ng'anyo biro nikech en ni nyithindo gi giol fatigue. Term ni nye bor kendo ralach. To koro nyithindo gi ka koro ketgi ni koro en ena somo samoro be samoro be nitie joma be somo no be ok donjnegi. Dong koro nyaka gidhi e burnout. Omiyo nying wabed ni wa engage gi to e kinde mwadong' gi dwe achiel ni, dwe achiel ni onego bed ni to wang'iyo nikech mar nyadi mang'eny be ing'iyo ni samoro kaka koro pressure bikre mar mar penj kaneno ni an ok anyal timo maber koro adwa ni ji te odhi dala kata keto ji bedo e mach. And nitie gik mang'eny Joyce matimore e skundwa ka manyalo kelo mach mopogore kata gi wach mar pressure nikech nitie gik ma nyithindo dwaro mondo owinjgi to ji mang'eny ok wawinjgi nikech nyithindo masani pod waketo gi mana ni som kwano, som Kiswahili, som English to nitie gik mang'eny madhi mbele. Sani opira dhi mbele. Gidwaro mondo samoro be omigi thuolo mondo gidhi ne opira. Neno ka osiepna mar mowuok World Cup. Mar World Cup ni dhi mbele. To samoro giwacho ni yawa team na en Argentina. Argentina gocho. Koro ka amiyo nyithindo gi kata gimoro 1 hour mondo watch Argentina. Ang'o madetimre? To nyadi mang'eny naneno kata ka sirikandwa pod ogo mana goggi ni nyaka wadhi mbele. And seche manyoe waketo ni nyaka mid term ne dhi bi mano chieng' mane wakete no. Mach mang'eny nomedore. Ka de wagolo nyithindo gi chon, ma wawacho ni dhiuru mondo u release this pressure. Janyuol ka janyuol owuo gi nyathine mondo ong'e ni kiduogo e skul tiduogo e skul nang'o. To ne wago agogwa ni nyaka wadhi mana e mid term odiochieng' odiochieng' wan wandiko. Nyiso ni samoro bende nitie ok wane ok wang'it ok wawinj gima piny wacho to ok wang'e gima piny wacho. Koro we are very reactive, not proactive. Koro gi thuolo ni akwayo jopuonj ni mondo waket nyithindo mondo wakwong wawinj ni to ang'o madhi mbele. Which other challenges ma gidhi through momiyo ginyalo bedo gi that kind of an arrest. An arrest nyalo chako bedo kendo be gi dholuo tama kaka dang' awache tawache ni en ni peer pressure ni skul gi Joyce nyo dhi ot to wat wan ka kare wan watimo ang'o na watch clip moro ka jomoko wacho ni kanyalo bedo ni alliance of all the school osedhi ot to wan jo day school makare kare wat koro wasomo ang'o. Mano ema koro ne kelo aola moro mar mbese koro jopuonjre moko bende dwa dhi ot. That was the word, aola. Aola ni wan be wadwa ni wadhi ot. To aola wadwa ni wadhi ot. Koro naneno ka sirikandwa go agogi ni ok ubi dhi ot. Nyaka ubed abeda kama utieki. Koro maj mar dhirogi gi thuon ni. Dhirogi gi thuon ni ema ang' miyo gitimo nade ni jowetewa ni ot. Kade government ondo ka gini to wachiko itwa piny kaka piny ringo to wacho niya we wami nyithindo gi early ni mondo gi release that tension. De wa dwa temo avoid a mach mang'eny. Koro miyo nitie gik mang'eny ma jopuonj nyaka donj piny, jonyuol nyaka donj piny, kata sirikandwa be nyaka dog mana mang'e ni to ang'o makelo mach. Mana mokwongo en aola ni skul ma kama nyo omweng'o wan be nyaka waweng'. Mar ariyo en ni yawa waol, wewa uru mondo wakete wayueye. Somo.